Motenre kod campaigns mag siasa e kinde ni jagoro ma ongirore e migawo mar arita kwe Dr. Karanja Kibicho romo kod jokanyo ma Migori. Kendo George Mochiko ite mar winjo ni jokanyo go biro yudo duoko mar kwe kata oyo. Watudre achiel kachiel nyakora Mogajwang' kod jafwambo marwa ma Migori kanyo George Juma onyiswa ler kaluwore kod twak kata romono mabende obag kanyo gi jatend migawo kata mana jagoro mongirore Karanja Kibicho. Mano mabende orome gi jokanyo ma Migori kotenore kod wechego mag kwe. George Juma. Awinji maler nyaka sama wuoyi ni wantie skund kar tiegruok to ma Migori TTC kama bende bura machal koda mae koro dhi nyime. King'iyo toka kacha cha macha e kama koro jagoro maduong' e migawo wechego mag arita e pacho kae Karanja Kibicho koro rado kod ruodhi. E bura ma bende apisas mag arita kwe moting'o obila, oting'o kata county commission e county ma Migori koro oyuoro bura machal koda mae. Wan kaka jofwambo ok omiwa thuolo mar bedo kanyo. Ka giwacho ni gik ma giwacho gin moko ma onego bed ni kuongo iwacho gin giwegi ka koro pok gimiwa ler ka otenore kod romo machal koda mae. Kata kamano moko kuom gigo mane wagilo sama bende ne wachopo machiegni en winjo ka gikono chife ni sa kochopo be gin be giwegi nyaka giwuog oko kendo koro gipuonj oganda ka otenore kod chenro no mar go ombulu manyiso ni nyaka giwuog oko kokalo e baraza margi gipuonj oganda yore ma bende kidhi go ombulu en yo mane ma oganda nyalo wuok oko mondo koro ogo ombulu e yiero mabiro ni. Wanyalo paro ndalo moko ariyo mokalo county commission e county ma Migori Meru Mwangi bende ne oyango kane gwego mag Rongo kokono chife ni e yiero mabiro ni chief kosedhi mogo ombulu en owuon nyaka okaw okang' mar neno ni jogo ma odak kod ng'ol, jodongo ma higni 75 kadhi nyime, duto te gidhi gigologi e ute kama gintie kendo gigo ombulu. Kabende owacho ni kata bed ni apiko momigigo ok onego gitigo ng'ato ang'ata. Gin sani koro idhi yienegi ni apikni ma koro omigigo gibi gitigo mondo ine ni koro gigolo oganda duto mondo koro odhi ogo ombulu e ombulu ma higani ma bende koro chan tarik 9 mar dwe mar aboro mar higani. Romo machal koda mae bende biro sama bende wechego mag arita kwe e kaunti ma Migori ok osebedo maber. E kinde mar jumbe ariyo mokalo waseneno ka nitie monj mopogore opogore. E gwenge moko awendo winjo ka moko kuom jochung' Isco Oluoch ne ywak ni ne omonje e kinde mare mar kampen. Ma mano achiel weche mag arita bende oganda osebedo ka ywak ne. E gwenge mag Nyatike nitie kes bende nyaka sani ni e doho. Ma bende moko kuom oganda osebedo ka bende ilieko ka iteno kod yore mopogore opogore motiyo kata mano mar siasa. Otieno mane piny oruo kawuono bende nitie achiel kuom oganda e gwenge ma Suna West ma bende ne ogo kod lisasi kendo nyaka sani yudo thieth e gwenge ma Kisii. Magi moko kuom gi bende koro wageno ni e tok romo machal koda ma wabiro ng'eyo ni to ka otende kod rochruok mag arita kwe bende nitie okang' makare bende apisa gi mag arita kwe koro dhi kawo mar neno oganda e kaunti ma Migori koro obedo kod arita makare. Oganda osechiwo ywak margi ni nitie moko kuom jotend siasa bende samoro tiyo marach kod ojende ka dwaro margi en ni mondo koro okaw okang' mar chik. Be nyocha wawinjo kanyo e kinde machuok mokalo ka jagoro maduong' mochiwo weche jagoro maduong' e riwruok mar jodong Luo Adero Osawa bende ne owacho ni duol mar IBC koro sama kama onego wuog oko kendo koro okaw okang' ne josiasa bende koro tiyo marach kod thuolo ma gintiere godo. Josiasa bende koro siayo tulo. Koro pod wantie ka mar ng'eyo to bura machal koda mae gikone. Ang'o giri ma bende koro wadhi winjo ka owuok kuom jagoro maduong' ni? To ang'o giri ma bende koro chife koro dhi kawo ka otende kod yiero ma bende koro igeno e higani? Erokamano ahinya George.